Jatend piny William Ruto koni podo biro yaro bade kendo manyo rieko mar tayo Kenya kowuok kuom jotelo mopogore opogore. Ruto lose kaunti ma Wajir kendo lero gima omiyo ne omanyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta mondo osume rieko. Otelo ni jo Kenya nyaka dhi nyime kanyakla kendo mane momiyo otiyo machiegni kod jalar kom mar AUC Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta. Walter Nyambaga nigi mathoth. Nimekubaliana na hawa waheshimiwa. Sumo rieko en rieko kendo rieko wuok kuom jo rieko man kod rieko mar tayo piny. Abiro dhi nyime kod sumo rieko kuom jotelo ne mar Kenya nyaka ta kod rieko. Magi e weche moyang kod jatend piny William Ruto kolero gimomiyo nyomolo Ishaweri e gwenge mag Gatundu mondo sonyne rieko kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Going forward, it is indeed our place as a country to work together, to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former President. It is the reason why I will reach out to all other leaders. Kulose kiniro manyo kelo kanyakla gavana ma Wajir Mohamed Abdullahi maenja komri ruok mar kuku mar governors ogai mar ODM yor ko jolop ngire Peter Nyang'nyong'o. Jatend piny William Ruto okone piny Kenya duong' moingo dwach ng'at achiel kendo nyaka koro rang kelo oganda mesa achiel e bedo e ot achiel kiwuoyo kod duol achiel. So that we can fashion a country that all of us believe in, a country that we can all have a stake in and participate in its full, in realizing our full potential as a country. We must continuously build bridges instead of erecting barriers. We must always find it. Omedo ni achiel mar oganda emomiyo gisiro Raila Odinga ne lemo mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Ruto bende okone jo Kenya mondo kaw ting' mar konyo e kedo kod rochruok mar arita kwe kendo nya achiel mar oganda e kindigi kaka yor goyo kang. And I appreciate the leadership of many other groups and teams and sections as we work together in this common project called Kenya. It is not an individual program, it's not a personal project, it is a collective effort. And I appreciate that Professor Nyang'nyong is in our midst to represent the former Prime Minister and to confirm that the former Prime Minister is somewhere in West Africa because he is our candidate for the Africa Union Commission Chair. And ODM will continue to champion your cause to ensure that solutions are not only found but implemented. ODM has stood with you in the past and will continue to walk the journey with you. Together, we shall push for policies and programs that bring lasting development and dignity. Magiti mureka jotelo mawuok Masawa mar Kenya monywando Moses Kuria opuo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom yiero lwedo kod William Ruto mondo Kenya dongre kopogore kod keto sigu manenie e kindgi chien. Jaod bura mag Tanga Edward Mudheu kata kamano nyiero romo manyotimore kind William Ruto kod Uhuru Kenyatta kolero ni romono onge kod pek mar siasa kopogore kod romo maregi kakosiepe e kindgi. Mount Kenya people do not follow individuals, they follow issues. What I would just say is a lost cause. Those are just two friends who have just met. They have their own history together. They worked together for 10 years. They had their own personal disagreements. Nobody told the public why they fell out. So here we are. They are not telling the people why they're coming together. So for the Mount Kenya politics, it's purely a personal issue. Because that's really the politics in Mount Kenya, and neither Uhuru nor Ruto can be able to bring the mountain back to government. Waliguza Mlima na Mlima imeenda. Walter Nyambaga, Ramogi TV.